Ji 25 ondhi otieno manyoro e apedha mane otim gi apisas mag nakada e kuonde ma gifuong'o e iro mar shisha alwora ma Kilimani Nairobi. Apedhano aguche mag shisha maromo 117 ne omaki e magawa ma Yejoka Gardens. Piny owacho nochungo tiyo gi shisha e higa mar 2017 pachoka kaka Clefas Oluoch koro miyo mathoth. En apedha manotim gi duol mochung'ne kedo kod yedhe mamero ji nakada otieno machieng' tich abich. Apedhani ne oter nyaka magawa moro mantiere kar dak ma Kilimani e buore Nairobi ma iluongo ni Yejoka. Oganda ne oyud kar kanyo ka fuong'o iro mar shisha, ma bende moko kuomgi ne lidho it mira ka ichame. Oganda ne odich adua. The law is very clear. We know what is legal, what is illegal. In 2017, the government implemented a ban on shisha. The sale was banned. The use was banned. E kindego, ji maromo 25 mano yudi ka yuayo iro mar shisha ne omaki. Aguche bende maromo 117 ne ondhi e kindego mag apedha. E higa mar 2017, yuayo iro mar shisha ne ogo marufuku e pachoka mangima. We've apprehended over 100 shisha bongs, over 25 partakers who are on this very location. And as you can see, it's a residential area. There's an issue of pollution. And actually, there's an issue of using shisha, which has been banned in the country. Nakada bende ne odokne okenge magiketo mar timo apedha ka koro jok moko bende koro seyogi kuom timo apedha mane kinde sikuku. Ka iro mar shisha to sebed ka iyuayo e magawa mpogore opogore ahinya to e boma ma Nairobi. One of the key aspects is that very many young people get inducted into drug and alcohol abuse during Christmas. Secondly, there's a big correlation between drunken driving and accidents in our country. And it's a very good starting point to start these crackdowns. E higa mar 2017, sirkal ne ogoyo marufuk kelo, loso, uso, kaachiel gi tiyo gi shisha e pacho kae. Kendo ji mane yudgi kethoni ne inyalo go fwai ma ok tin ne 50,000 kata tueche jela kuom dweche 6. Clefas Oluoch, Ramogi TV, Nairobi. Ne jogo mafuong'o shisha